Odiechieng machielo, thuolo machielo, tarik machielo ma wantiere kod chenro wa ma wahero chenro mar penj laktar. Penj laktar ikelonwa kod CIC Group. E kambi mar okumba mar CIC, wan gi yie ni okang' mora mora mar ngimani en dwarore kod thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi thuolo makende mar rito odi kachiel kod okumba mochwiny, rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth, klinik mar mine mapek, thieth mar lak, wang', nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ne yudo masira nono maonge chudo mora mora manyalo romo siling1,000,000. To ne jowa ma higi oseniang', tiende ni higni 60 kadhi nyime, wantiere kod Seniors Mediplan ma ema dhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi moting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, wantiere kod chenro makende ma bende wadendo kacha ni Copcare Medical Cover ma e mowinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit ngima nyithindi. Chakre kawuono kitiyo kod okumba mar CIC. Gima daher mondo mitim kapok wadhi nyime kod chenro ni nyakora Mogi Ajwang', kaw simbi mar ong'we yamo, ndik ote machuo kiwacho ni medical cover. Ndik ni medical cover katore namba mar 22471. Abro nuoyo, ndik ni medical cover katore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho kod timo. Yena mondo miarwake daktari wa odiechieng' makawuono e studio. Obro nyisowa nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage, kaeto wadonje tuwa kachiel kachiel. Daktari machiegni e penj laktar? Amoso, an nyinga Okoth Abinyo Francis, an daktari mathiedho mine. Specifically athiedho wach kansa mag mine. To amor ni an kae kawuono kodu. And gima poka wacho an wuod Alego, Siaya Alego, kama iluongo ni Awelo. To erokamano uru kuom kela kae. Erokamano nya daktari, amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar ka awapuonjo oganda wa, wakonyo oganda wa kaka in wuod Alego. Ang'eni wuod Alego mor kodi mokalo ka koro gineno wuodgi ka puonjo ji duto te e piny ngima. Ilore tuoche mag menyne ahinya ni wacho ni tuo mane? Cancer mag cervix mag mine, specifically mano mag cervix, gi uterus, vulva, gi ovary. Mano ema wadilgo specifically, yes. Mana kaka winjono nyakora Mogi Ajwang' olonye tuoche mag kansa, thieth mag kansa. Dwe mar 9 higa ka higa waketo maino e weche mag kansa nikech wadwa ni ji mang'eny kaka nyalo rewo tim screening, kopogore kod screening, wasewinjo ni koyude chon to thieth nyalo bedo mabet berbere kata inyalo thiedhi machang chuth. Daktari kawuono idwa ni wawuo e kansa mane? Kawuono wawuoyo cancer mar cervix, specifically mano dhoot mar ofuko, yes, dhoot mar nyodo. Mano gima wadwa loso about kawuono specifically, yes. Erokamano ahinya. Nyakora Mogi Ajwang' iwinjo wachno ne joma mine kawuono dwa keto maino e kansa mar dhood nyodo. Inyalo paro e jumani ema ne wantiere kod kansa mar prostate kane wang'iyo kacha gik mopogore opogore ma joma chuo onego bed ni timo ka gisechopo chakre higni 38 higni 40 mondo mi timnegi screening e seche machon. Moro kapok wadonje wach mar kansa mar dhood nyodo, wabo bedo kod picha maber manyiso system mar ng'ama miyo kaka chal, kaeto dhood nyodo ni en kar kanye, seche mongima maber, tije maduong' en ang'o kod mago. Daktari ma wadwa chakogo kako ka wadonje tuwa. Inyalo chung daktari. Erokamano. So mae en gross anatomy mar reproductive system mar mine. Dia nyime daktari. Ka wachako kae uneno ni mae the entrance, mae vagina, mae gima wadwa loso about kawuono, the dhood nyodo. Kasto mae ofuko mating'o ga nyathi. Magi to tong', to magi tubes. So kawuono wadwa loso specifically about kae, kansa ma yudo ga kae, basto koko thiedhe in time onya idho malo. Yes. Koko thiedhe to onyalo idho malo. Moro daktari nyalo pimonwa ni ka en dhood nyodo, ni wacho kata ni en entrance ko nyalo tiyo kod adhok mayot. Kansa ni ng'eny marom nade? Ka wang'iyo kuom jowa ma jorotenge. Ka wang'iyo percentage ma wantiego e Kenya kae, and up to 20% ma total cancers ma wayudo
e Kenya kae kende. To mostly wayudo ni en among jorateng mostly, yes. To worldwide, ka wang'iyo piny te, en obedo about 4% ang'wen in the total cancers ma wayudoga. Kenya kae en number 2 bang cancer mar thuno. Yes. So unya neno ni impact ne duong'. Impact ne duong' ko thiedhe maber nyalo kelo a lot of effect minegi. Yes. Erokamano ahinya daktari. Mori nyalo pimonwa in kaka laktar, isethiedho mine, ing'eyo wechegi maber mokalo. Ipani ang'o momiyo ng'eny kuom jorotenge? Jorotenge probably waparoga ni and because diagnosis itimoga late. Jok dhi hospital samineno symptoms go jok dhi hospital in good time. So by the time jok moko chopowa bedga ni it's a bit too late. Yes. Oh, mama ndokene ma nyalo miyo ni mano timore. Nikech ang'o miparo ni thothne kata ka joneno ranyisi to jok dhi mondo mi omany thieth chon? Inya yudo nikech pesa, inya yudo nikech onge facilities mathiedho ji oko kucho. Kata anya wacho ni kata dala wa kanyo siaya. Onge facility ma gitimo proper screening. Nte facilities matimo proper screening, lakini kar thieth ioro ji Nairobi kae most of the time. So kinyiso ng'ato ni wa siaya nyaka Nairobi kae, inya yudo ni time seche mang'eny osekalo to ji onge gi pesa be. Gibo wacho ni dhi Nairobi afadhali we atho oyot. Yes. Oh, ka dhi Nairobi tafadhali ng'ato otho e ot. Afadhali otho e ot. Yes. Kopogore kod weche mag pesa, moro wanyalo ng'iyane ni debede gimoro mantiere kuom jorotenge manyalo miyo wamake mayot kata manyalo miyo onya mayot kopogore kod weche mag pesa kotende kod nonro mesetimo kata kaka isebedo kitiyo tijni. Genetics bed nitie play a role, lakini ok ni role maduong' malong'o. Only difference in the other countries, Western countries, kucho loka. They have better healthcare systems. Healthcare systems gibeo mo ingo kai. So screening iti mochon. Kai okwatim screening maber. In the King US smaller cities, where gi Nairobi gi Mombasa gi Kisumu gi Eldoret, no. The yod ni screening noktim. Yes. So by the time ma yudo gini and get advanced. Yes. To kotende kod seche ma itimo nonro ni ong'eny kuom kidieny mane mar joma mine, joma hikgi osebet madongo, joma pod tindo, koso en okata cross mine duto te nyalo? Sani okata cross. To ne waneno jomoti. Most of the time nen jomoti ma yudo gini. But nitie pandemic moro ma wan go kae, which is HIV. Sani wanene more in younger people than jomoti. Nikech majority of the cases ma yudo sani nikech HIV. Yudo ni jomoti ok bio kata hospital, jomatindo emabiro, the younger generation emabiro hospital to wayudo gi chon. Yes. Awinjo kimulo wach mar HIV to wawuoyo kuom kansa mar dhod nyodo. Mulna tudruok e kind ariyo gi ang'o momiyo kelo wach mar HIV, kute mag ayaki kod joma pod tindo? Reason and cancer ma od nyodo ni, the main thing ma kele en HPV. HPV and human papilloma virus. Gin chiegni to substance miario. Lakini the main ones ma high risk gin 16, 18, 6 gi 11. But ntie moko gin chiegni apar, but the main ones bani high risk and 6, 18, 16 and 11. So joman gi ayaki immunity gi ni piny. To mano kelo ni with the low immunity. Yes. Low immunity timoni exposure ki exposed to HPV to engia yaki chances magilo cancer ni ido malo. Yes. Mawach mar immunity kata rateke mag del med wayudo ka nitiere kaka onego beni wakao motegno ahinya nyaka nitiere kod kute mag ayaki kata ka yonge kod kute mag ayaki nikech ng'eyo angima dhano emarito. Moro ka ponono ni pokadhi matuta ahinya. Bado ni mondo mi wang'iyane kaka dhano nyalo keto immunity gi obed motegno, benin gi kute mag ayaki inyalo advise kata inyalo chiwo ote nang'o ka ng'ato ge kod kute mag ayaki enang'o gini monyalo timo mondo mi wach mar HPV makelo kansa ni kik yud thuolo ahinya. Gima timre ni joma nigi ayaki sani nitie joma ne yudo ga yedhe. Joma ne yudo ga yedhe
ARVs gi. Ntie joma muonyo to ntie joma ok dwa muonyo yath kabisa. So ka in gi ayaki to ong'ere ni in gi ayaki ber ka imuonyo yedhego so that immunity ni odong' adong'a maber. Yes. Nikech kimuonyo yath, you're better off than ng'at ma ok muony yath kabisa. Yes. To ka ionge kod kute mag ayaki, kaka inyalo keto rateke ni mag del mondo mi obed motegno, obed maber? Mano itimo atima regular screening. Abo nyiso bang'e wach screening ni. Lakini nyaka utim nitie screening malong'o. Kata ka in gi ayaki nyaka itim screening. Kata kimuonyo yath. Screening nyaka itim. So nitie different times mitimo screening ka in gi ayaki to ka ionge gi ayaki. Nitie screening diriyo. Nitie single screening to nitie co-testing. Yes. Wantiere ka kod gigo maketo ng'ato e thuolo mamalo kata risk factors ma nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidieny mar kansa. Daktari wang'iyane risk factors mana matin. Okay. Risk factors no achako gi HPV. What HPV wasewacho. Subtypes mantie 16, 18, 16, 18, 6 gi 11 ma high risk. Ging'eny. Smoking joma madho ndawa. Ndawa tero ga immunity ni piny, mano gima achiel. Kasto collagen en some tissue mantie ga e del. Ka collagen ni be okethre, chances mag HPV attacking cells manikanyo od nyodo are higher. Family history oken that strong, cervical cancer, maybe ka keto endometrial cancer gi ovarian cancer, but cervical cancer not very strong. To be des and yedhe mag joma nigi breast cancer. Small factor, ok duong kabisa, but it is there. Immune deficiency wase loso wach ayaki kae. To gi be mine mantie gi diabetes to sukari be. Nikech mano keto ga immunity ni piny. Gene abnormalities, it's ntie, but it is not very strong. Cancer mar nyodo. Yes. Maka pono ni ng'ato madho ndawa to samoro family ne ntiere kod history mar bedo ga kod cancers. Yes. To ntiere kod thuolo mamalo mar yudo cancer mar dhod nyodo kata cervix. Yes. To ntie factors moko mag okaneno kae. Kaka? Wawacho ga ni early sexual debut. Joma mochako bede achiel when they're still very young. Yes. To kimedo mano, mine mantie gi multiple sexual partners be. Yes, nkech HPV ni oken gir mine kende. Kata dichuo, men. We also have gin gi HPV be. So the more HPV the more, yes, ibedo exposed to multiple partners. Mano timodni your chances mag bedo, because gimatimreka in cancer no, the more the exposure you have to different HPVs, emakilogini. Yes, over a long period of time. Yes, so if your sexual debut chako chon, long term chances mag you are very high. Nikeche chako chon koro kine ichop mi bedi ngat maduong to mori kore ka ibet gi ji mang'eny mopogore ma thuolo mari marido HPV nitiere malo mokalo. Yes, kamano. En page laktar ko kaliramo gi TV ngima en mwandu nyakwara mugi ajwan kawuono wang'iyo kansa mar dhod nyodo. Iwinjo kaka daktari opimonwa ni kuom jorotenge ong'eny mokalo nikech ang'o? Nikech thoth ne wan dhiga mondo mi ochekwa kasa osedhi ahinya. Kaito kopogore kod mano iyudo ka weche mag nok mar pesa. Ng'ato nyalo wacho ni anaonge kod pesa manyalo dhi gode pim. Kopogore kod mano waonge kod facilities manyalo timo pimo ni kuonde mopogore. Kuom ranyisi ibedo ni thoth ne chuno ni ng'ato nyaka dhi Nairobi, nyaka ng'ato dhi Eldoret mondo mi ka tim pim ainage. Mama no bende miyo olandore mathoth mokalo kapok oyude. Kapo nono ni ng'ato ochako riwore kod joma chuo kapod otin, thuolo bedo malo mokalo. Kapo nono ni ng'ato tiere kod kute mag ayaki, abende rateke mag del dok piny, to mar sukari, rateke mag del dok piny, magi duto teke to ganda e thuolo mamalo mar bedo kod kansa mar dhod nyodo. Nyeno wakaw yo nyakwara mugi ajwang. Ka waduogo to wabong'iyane ni to ere gimonego beni watimo. Aero waonge pesa, waonge facilities, waonge kod lony kachiel kod ng'eyo. En ang'o monego beni watimo mondo mi waduog thuolo Mit mar thum en nyiduonge kod lony midoyo godo thum mar benga, mit mar en gita migwelo kod lony makare. Thoth ji ong'eyo mana jower, to joma kelo ndhadhu mamit e thum wich jawilgo. Tich abich ni e chenro mar ng'e jothumbewa, wawinjo sigand jagita matuklu Owino Ramji. Atiyo gi Saida Karoli.
not one Tanzania, not ka kuro for 3 good months. Obiru manao maka officially okne warado. Bedo jagita bende ni kod berne ithum. Owino Young Boy enge jothumbewa kochakore sari okinyi kod ngeso sabicho nyango. Eiramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mwajo mtakrisa mwena nyaka sauti eleza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thunda Kuma. Leo tunakunja kitanda. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Eramogi TV. Wabed jomalere ngimawa, ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can see, you can paint. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Waduto waluru Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Let's all sing and march. Penj laktar kokalo Eramogi TV ngima en mwandu machiegni kendo wang'iyo kansa mar dhod nyodo wayudo kacha gigo maketo ng'ato e rang'iny mamalo kata thuolo mamalo mar bedo kod kidieny mar kansa, bedo exposed kata kaponono ni intiere machiegni kod virus maluongo kacha ni HPV. Daktari opimonwa kacha gigo manyalo miyo ibedo exposed, ywayo ndawa, tuo mar sukari, bedo kod kute mag ayaki, historia mar family kod weche makamago. Daktari wach mar HPV ni kopogore kod kansa mar dhod nyodo nikech onyalo kelo ne ng'ato kansa mar dhod nyodo, to bentiere kansa mamoko monyalo kelo ne ng'ato, to kaponono ni nitiere ginyalo bedo kaka mage. Tie kansa ma anyawacho ni gin relatives gi kansa mag dhod nyodo. Gin wede. Mano vulva cancer. Gina achiel kachiel. Vulva cancer gi kansa mag dhod nyodo, same HPV, high risk gi low risk ntie. The many substrains to gina be same risk factors mantie gina the same mag madho ndawa, multiple sexual partners, kamano gi HPV exposure. Yes, to kar HPV exposure no oropo ang'e ni inyalo bedo in gi one sexual partner in kaka nyako, lakini your partner, the man, mon no, has multiple sexual partners, gin be ginyami HPV no, cast or transmit ni.
Yes. No, ma ene gimo tudore mana kaka ayudo kute magaya kinyalo bedo ni in jadiera in gi partner achiel to kare jaodi ni nitiere kod jomoko mopogore koro in pod in exposed ne weche mag HPV. Kamano. Daktari winjo kacha kimulo kacha gigo ma samoro nyalo miyo wathuolo mamalo kuom ranyisi okwatim tests e seche mowinjore. Ere kaka onego be ni timo test ni kata test gitimo kanye titimo gi nango? Test ni itimo e chiegni hospital dite. Gimo pogren kaka gitime. Nikech nitie test didek. Nitie gima wacho ni VIV la mano iketo aketa chemicals mogo vinegar makawaida ni ma watiyo gago e jikon. Iwiro e od nyodo to inya neno kantie differences. Kantie differences kantie any differences basto nyako no inyise ni odhi otim other test manyalo confirm. Kasto nitie pap smear. Aparo ni ung'eyo pap smear. Pap smear itimoga gi cytobrush ni iketo iye kanyo to igolo specimen e od nyodo kanyo. Itero e lab kasto ging'eyo. Pasto nitie moro malongo ni the new one milongo ni HPV DNA. HPV DNA itimo the same way kaka my difference ni HPV DNA neo substrain mar HPV mantie kanyo. So inya yudo kantie high risk kose low risk. To pap smear yudo kantie abnormal cells e od nyodo. Yes. So te nyaka dhi e lab. Kineno e facilities matindo gi, most of the time watimoga VIV le, miketo vinegar, but and ga inconclusive. Onya konyi but okay. Okogol dwoko maber. So gima tiyo go sana en pap smear to most facilities sani tiyo gi HPV. Yes, most facilities maintain major in major towns. Get your hospital watch ni referral hospitals ng'en tiyo gi HPV DNA gi pap smear ni. Sani inya timo co-testing en sami tiyo gi pap smear gi HPV DNA. Mano, it's more precise. Itime once in 5 years. Kit yogi pap smear kende, ibotimo bang every 3 years. To VIV la mokuongo mana wacho no is very inconclusive. So ko yud ni VIV la ni ok ber ni gior gitim pap smear no. Yes. Ero kama na nya daktari maka beto nego benitimo magi duto te mondo mikoka gibed kod duoko madiera ni ma en kidieny kata ma anyalo nyise ni ngato nyalo bedo kod kansa mar dhood nyodo. Actually gimatimrega kisetimo wach ni pap smear kata HPV DNA bonyisi anyisa ni nitie strain ni en high risk kata low risk. But pap smear kata ji wacho ni ok en very specific. Ober nkech kitime ibo yudo ni nitie abnormal cells kanyo. So inya yudo ni abnormal cells go gin precancerous. Nitie low precancerous and high precancerous. Ka low precancerous ibo timo gini bang 6 months kendo. Lakini ka high nyaki tim tests moko mi confirm go gimilongo ni colposcopy. Yes. Nyakora moge jwanga nyaka kamwagi keno ponono nitiere kod penjo mora mora nyaloro ote machuoka namba mare SMS en 23600 inyalo penjo in ngama wuoro kaponono ni oranyisi mage mone inyalo penjo gimora mora kotende kod twagni mondo mi daktari ang odwoko. Daktari nikech kane wachako chenro ni pimo no kacha ni okata cross tinde ni jiduto te nyalo yudo kansa ni obed joma mine mapod tindo mabede tinde waneno ka kwan mar kute magaya king'eny kuom joma tindo obed joma higi oseniang obed jogo mantiere diere ka koro kanye monego beni ji chako time screening kata tests onego beni ngato chaka ka pod tin nikech omako joma tindo bende koso onego beni ngato rito nyaka kamoro koko chako timo tests. Gima timre ka ni gima World Health Organization recommend to gima watiyo go Kenya kai ni wachako at 25 years kadhi mbele 25 ewe at 65 years kai onge gi if your last two tests ni mogik ario mogik kagi normally we at 65 years. Lakini gima timre ka ni waseneno nyiri as young as igni 18 mantie gi advanced cancer. So wano wacho ni sawa WHO wacho ni nyaka wachaka at 25 years kadhi mbele, lakini wano wacho ni provided ni isechako bedo sexually active ber kichako screening. Yes. Antere kod penjo moro ka daktari ni penjina daktari ni jahigni 66 be nyalo riwore gi dichuo to be nitiere kod thuolo mar yudo kansa ni.
Prauchiel gauchiel 66. 66 onyalo yudo though chances mag yudo is very low nikech dhod nyodo at that point cells mani kanyo manyalo yudo cancer have already been gise extrapolate giti wawach kamano be samoro gisedok chien ka girumo. Yes, so nitie possibility but possibility no be tin. Yes. Thuolo nitiere to thuolo no to tin mokalo. Mori nyalo mulonwa daktari ni seche ma ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni nyaka bedie ni onyalo bedo kod cancer mar dhod nyodo. Ratich en period? Signs and symptoms mag cancer. Okay, abonyeso. Unfortunately, early stage, samo chako no tek ng'eyo. Omiyo nyaka watim screening regularly. By the time you do bleeding no, discharge gi, pain, iwinjo rem sama inenre, by this time you do gani tuo osedi and advanced. Okay? Nikech en ga gimoro ma silent. Omiyo wacho ni nyakitim testing gi, nyakitim screening pile. Screen with the years masemiyo nikech HPV no be for it to become cancerous or bed cancer bokao duration maduong. By the time ni yudo unusual vaginal bleeding no gi changes gi mano yudo ni tuo osesudo mbele matin. Yes. Mori nyalo iso wani bleeding kata remo mawuok kuom ng'ama miyo ma unusual ni. Ma en unusual nango, ma usual en mane, ma unusual en mane mondo mi nyikwara mungejwang owinje maber. Kaito change vaginal discharge. Discharge onego bed ni chal nade kolokore to lokore machal nade ma no nyisi ni gimoro nyaka bedie ni rach. Kaito moko gi bende wabo imedo lero ne oganda wa kaka wamedo sudo. Okay. Unusual vaginal bleeding ni mano ena ni remo mantiega edwet every month. Diod ni instead of 28 days ma jio watch ni 28 ka cycle ni 28 kata 30 days. Iyudo ni intramenstrual bleeding. Mano wacho ni kata bang 1 week remo chako kendo. Bang 2 weeks in gidwet ni. Mano ken normal. Vaginal discharge ni iyudo ni sama nyiri nigi mine nigi ovulation kata gi period gin ga gi discharge ma normal. Discharge ma normal en ma clear cha. Kiyudo any other discharge ni in gi remo kanyo kose odum nitie shida. Nyakidhi opimi e hospital. Kikidhi e chemist gimi yedhe gi nyisi ni itieko nyakidhi nyaka e hospital daktari maneno ga mini opimi. Rem samine entre gi partner ni mano ken gima usual. Nitie rem ma kawaida ma ng'eyo ni en kawaida. Maybe okubedo gi sex for a very long time. Mano en rem ma kawaida. Lakini ka en persistent ber kidhi hospital oneni. Gi pelvic pain no mano rem mantie kano. Persistent UTIs mano nyiso ni UTIs gen urinary tract infections. Tuoche mag anyaego. Mano nyiso ni nitie a difference in nitie tofauti ya flora ni, your normal flora, nitie gima disrupt. To kiung'iyo maber most of the time, nitie gima timre kanyo, ber kidhi hospital ginyi. Kar constipation nitie, lakini most of the time constipation yudrega ovarian cancer, lakini nitie, it's and differential. Okay? To constipation nyalo bedo differentials of very many things. Manyalo kelo ni constipation. Kata bone pain, kisechopo bone pain gi leg swelling mano tuo osesudo mbele kabisa. Yes. En page laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu wang'io kansa mar dhod nyodo dwe mar 9 ndalo machal kod mathoth ne waketo maino kendo wadwani oganda wa ong'e wechegi. Daher mondo mi apar ni nyaka Ramogi ajwang ni chenro ni ikelonwa kod CIC Group ngima ni en mwandu ni. Kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' mora mar ngima ni dwaro thieth makare. Ok ne in kendi ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi thuolo mar yudo okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idak pacho kata thieth ma inindo e od thieth. Clinic mar mine mapek, thieth mag lak, thieth mag wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira nono maonge chudo manyalo romo siling $1,000,000. To ne jowa ma higi oseniang' teneni higni 60 kadhi nyime wantiere kod Seniors Medi Plan. Mama Anya kod Ramogi Ajwang biro bedo jakori e ndalo mag aheri.
CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. To ponono ni untiere kod saka kata sako wantiere kod CIC Cop Care Medical Cover ma awinjore kodi ne in kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onyoko ji duto te okwawe ng'ato oko kata chiel. Kikiwe weche mag thieth yudi apoya, rit ngima nyithindi kitiyo kod okumba mar thieth mar CIC. Kana chako chenro na kuwa ini kaw simbi mondo mindik ni medical cover kaito iore namba mar 2247 ageno ni setimo mano makapo kitimo mano yie mondo mitimo mano kapok wachiko chenro ndik ni medical cover kaito iore namba mar 2247 e kambi mar CIC en wacho kod timo yeno wakawiyo ka waduogo to wabodhi nyime ni seche ma idhi timo test en ang'o mitimo daktari no sepimono to bende inyalo thiedhe to bende inyalo geng'e mago gimoko mathoth e kidieny mar adek omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Kuom thuolo moheyo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata watole namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Parni Royal Credit, magi jo kaimani kod pok mathoth e Direct Line osewuok mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kidwa chako keno, one of the mandatory things madwarore en ID mari. Ber ka wakano pesa kuom higni ma mbele koni. Nwach pesa ma wakano go bobiro konyowa e ndalo moko mabiro go. Yuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Ya sani to yuto ni maber. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order. Riwruog jodolo mag Anglican onyiso luor ewi midhiero ma okwako sekta kaka thieth kod somo e pacho ka. We are rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday, sorry. IEBC oyango ne osetieko ikruok ne chako ndiko jogo ombulu chakre wuok tich juma manyien ka duolno medo rwako rowere mondo kik dong' chien. That 46% of the women do not require more children. This one gives 76% of the population who require contraception. Nonro yango ni kwan jogo matiyo gi yore komo nyuol pod ni piny. Ka mine mathoth bende onge kod riyo mar gamo remo. Machiegni kendo penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu maa en okang' moyawoga line inyalo go simu inyalo oro ote machuok mondo mi ipenj laktar nikech kia kelo chandruok kaito penjo bende ing'eyo miyo go simu ipenj laktar mondo mi ing'e gimoro amora manyalo bedo ni chandi. Daktari entiere kod penjo moro ka upenjo kacha ni kapo nono ni ne od nyodo mara ogola bende pod anyalo yudo kansa mar dhod nyodo ma wawueni. Moro seche miduoko ma daktari wanyalo duoko picha cha manyiso system mar ng'ama miyo od nyodo ni kanye kaito dhod nyodo kaito ipimono kapo nono ni ogola od nyodo kata uterus kapo ni ng'ato pod nyalo yudo kansa ni mar dhod nyodo.
Okay. To kapok idwoka yie na mondo mi akaw sim Sharon. Sharon, hello, penj laktar. Hello, Imre. Imre ahinya Sharon, machiegni? I'm Sharon. Ntiere ndalo moko mane kariwra gi jaoda. To nawinjo rem e piny iya. Then kosetieko to remo ne wuok. Koro nadhi osiptal to timna screening. Then ka screening notamre then ora notimna pap smear. Koro ka pap smear be notamre nikech remo ne wuok mang'eny. Then daktari mane an godo no nonyisa ni chal ka gima an gi uveitis. Hello? Wawinji dhi nyime? Chal ka gima an gi uveitis. Koro nondiko na yedhe moko kanya adhi amuonyo. Bang' ndalo matin kasetiyo gi yedhe go, chandruogno nodhi molal. Nyaka kawuono ni pok aneno. Koro tinde odogo kawo ndalo matin nyocha kaeni. Mowuok to kawinj lit. Shida nyabedao. Intiere kanye? An Nanyuki. Nanyuki? Erokamano ahinya daktari. Adwoke. Dwoke ki. Na Sharon, awinji maber. Gima dhi mbele kae ni in gi remo sami nendre gi jaodi. Ber ni dhi hospital lakini ka nok ne gitimo ni pap smear, iwacho ni ne dak gitim ni pap smear nikech remo ne ng'eny. Ber ka sama remo norumo, diduogo e hospital gitim ni pap smear no. Nikech gima pok anyiso ni en pap smear no, as much as in specific sensitivity, as much as in sensitive, kin gi already cancer cells kanyo. Seche moke pap smear no cannot pick it. Obo miya false negative. Nigik moko te dhi mbele maber because tije en collecting just the precancerous forms. So kantie cancer already, onya miya false negative. So ber kidhi ka remo no orumo, ber kidhi hospital opimi kendo gitim ni pap smear no. Ka gineno an obvious lesion mani kanyo gibotimo ni gimiluongo ni biopsy. Biopsy no dhi e lab gipim gine ka en cancerous or not. Ka en cervicitis wach ni happy ber watieko. To ka en gimoro wach ni wamake chon. To watiek kode chon. Erokamano. Erokamano ahinya kapo nono ni ne othiedhe ma otieko to mano beti wacho ni bera kodok mondo mi tim pap smear yuda neni to debeni ang'o mane kelo chandruogno kapo nono kata nonyalo loko kite to mondo mi omake chona. Daktari ne wang'iyo kacha dhod nyodo kaachiel kod uterus od nyodo kapo nono ni ogole bende ng'ato nyalo yudo kansa mar dhod nyodo kosegol od nyodo. Good. Abo pimo nugi picha ni. Picha mwan goni. Yes. Mae tewa olungo ni uterus. Uterus nigi wawach ni nyodo. En gi cervix ne kae to uterus rumo ga kae. Kadhi malo. Uterus gi cervix gin two different parts. Okay? Cancer mar od nyodo en cancer mar kae. So depending on ka negi golo ni uterus ni te gi cervix, mano nyodo gi ode, gi dhode, mano chances mag yudo cancer are very, very minimal. Lakini kane gigolo gitibol gimiluongo ni subtotal hysterectomy. Subtotal hysterectomy en golo nyodo kende. To waweyo dhod nyodo. Risk ni mar yudo cancer is still the same gi everyone else, gi the general population. Yes. Maka ponono gole te to thuolo nyalo bedo matin to kaponono ni owe dhod nyodo to thuolo pod nitie. Yes. Anjire kod simu machielo. Hello, penja laktar. Hello. Machiegni? Yes, I'm Wawinji penj laktar? An Kisumu. Okwawinje maber ahinya. Daktari aneno ka penjo ng'eny ka mokalo. Tadwa ni mondo mwang'e ni e weche mag kaka inyalo geng'e, wachagi thieth mondi koka wang'e kaka inyalo geng' to yie na mondo mi akuonga kawo simu ka a. Owuoro wacho ni nitiere Pangani Nairobi. Onge wach nitiere gine modwaro ang' ni waorne bang'e. Penjo machielo wacho kacha ni penj na daktari cervix mara yom mano nyisang'o seche moko ka aluokora to awinje ka osudo gi malo to oyom stress nega. Ok ang'eyo ka cervix nyalo bedo mayom to ng'ato nyalo winjo. Daktari moro nyalo lero nwa ka matin koso nitiere gimoro madhi nyime ka. Cervix mayom no
luregi osenyuol didi wachak kanyo osenyuol didi nikech iyudo ka mine monyuol di ng'eny nikech cervix en gima oyaworega sama otolorre sama nyako nyuol sama mine nyuol so kiyudo ni mae ng'at mosenyuol di ng'eny nitie gima iluongo ni cervical prolapse onya wuok kata e dhod through the vagina owuok oko to nitie surgery ma inya timo very simple surgery midwoke malogo to imake maber so that kik obed mayom kamano to be inya yudo ni during delivery sama nonyuol nitie manipulations ma maybe notimne maybe no cervix ne no yet to noko twang maber omiyo owinjo ni cervix ne yom yes but mano ok en shida maduong' odhi e osiptal inyalo mano giloso yes seche miwacho ni ka ng'ato osenyuol mang'eny en nyuol marom na daktari mano lingre mano depend on ji but wawacho ga ni anything above nyithindo 4 abich mano waluongo gi ni multipara osenyuol di ng'eny yes multipara yes aneno ka ote dhi nyime ka to kata kamano ntiere penjo moro ka to yiena mondo miyango apenje ka wasedonje weche mag thieth wadonje weche mag thieth kotenore kod kansa mar cervix thieth thoro chalo nade kapo nono no juke to thieth chalre e okang' kata stage ka stage koso thieth lokore kaka stage medo lokore thieth nun gi picha moro ka ma stages thieth didek unya timo chemotherapy radiotherapy kata surgery so gima thieth yena mondo bi akaw simu koka wadhi nyime kod thieth Hello penj laktar yes Hello penj laktar ting dondi malo kiyie mondo wawinji hello wawinji machiegni okay iwuoyo gi Rose kawuok Kisumu machiegni nitiere nini signs moko ma winjo ka daktari owacho kanyo to an be gin gik ma an be apitiaga sometimes koro nagombo mana penjo ni to anyalo yude nang'o en like anyalo dhi kanye mondo an be apim yani signs ma daktari olero mane ma inyalo neno ni timore ni ga Rose nitiere kaka aneno ga remo to samoro nyalo chiko gimoro 1 week to chaka neno kendo ije igni adi Rose an gini 24 intiere Kisumu daktari iwinjo chandruok ma intiere godo wach mane ma inyalo wacho ni awinji prang'o ariyo ang'wen age no traditionally no wacho ni onge gimoro ma wanya bero worried about lakini remo as is remo kamano bang every 1 week mano chal ni tie shida okowacho ni en cancer okowacho ni en cancer kikwa wacho ni any bleeding sani en cancer hapana okowacho ni en cancer lakini ber kidhi hospital nitie hospital mang'eny Kisumu ma ginya konyi Russia kanyo gibo konyi kata Kisumu district hospital yes depending community Kisumu ang'eyo ni gibo pime maber to gibo konyi lakini ber kidhi hospital kikiwe kamano yes ero kama ni daktari wantiere kai weche mag staging kachiel kod weche mag thieth good adwa endelea so a staging mar cancer nitie stages ang'wen to thiedho gibewa thiedho according to the stage nitie stage my normal this is a normal cervix okuketo 1A but stage 1 basically en stage ma wacho ni en microscopic dakwangi gi wang'wa mawane mano stage 1A gi stage 1B stage 1A sorry stage 1B wanyang'io gi wang'wa but lesion ni ineno kumokethre kae en ga less than 2 centimeters kasto stage 1B mano 1B1 ntie 1B2 inga neno gi wang'e but the lesion is up to 4 centimeters lakini ena kanyo onge kumodhie kasto ntie stage 2 wacho ni lesion ni oken kae kende lesion ni osechako idho malo donge kae en nini mae nyodo so osechako dhie vagina osemako part of the vagina mano stage 2 stage 2A wacho ni the lesion
osemako vagina lakini en less than 2 centimeters. Stage 2B, the lesion and more than 2 centimeters kadhi malo. Okay? Kasto stage 3. Stage 3 wacho ni lesion ni osechako the side walls, the pelvic side walls. Until stage 3A, stage 3B, stage 3C. So stage 3A, B, side walls kamano, stage 3C, wacho ni lesion no osechako the lymph nodes. Gilongo gani lymph nodes. Kasto stage 4. Stage 4B until stage 4A, stage 4B. 4A lesion no mako the organs manintie machiegni gi nyodo no. Mano bladder gi rectum. 4B mano the lesion ose wacho gani advanced disease. In gi lesion ose wuotho. Yeah, in kode lungs, liver, brain. Yes. So treatment ne depend on stage B. To desire mar ngato kidwaro depending on your age, gi gniadi gi fertility desires. So for stage 1A, unyatimo surgery, which is preferred. Stage 1A and stage 1B. Surgery is preferred. But kawatero gigi lab to ayud ni it had spread further. Ibotim ni chemotherapy, radiotherapy. Yes. So for stage, but may depend be on fertility desire. Kiyudo ni nyako matin. Opodo dwaro nyithindo. Surgery mwanya timo en gola nyodoni. Wawe the rest. Wawe the rest. Meaning nyonya tingo nyathi. Donge. But now kose chopo stage 2. Wagolo watch surgery. So watimo chemotherapy, radiotherapy. Stage 2 nyaka stage 4A. Kose chopo stage 4B, nkech mano tuo se wuotho. Watimo gimilongo ni palliation. Palliation be wanyalo miyo ngato either chemotherapy or radiotherapy. But the aim of palliation okni wabothiedho ngato ni. No. It is just ni bed comfortable at least to relieve symptoms go. Yes. Iwacho ni okni thiedhe to enena to relieve ngato. Stage 4B mano wa relieve. But the rest of the stages nyaka stage 4A ntie chance. Actually nyaka stage 2, nyaka stage 3B ntie chance mar full remission. Mano meaning ni wathiedho ngato ni fully. But kose chopo 4, chances ni tin. 4B mano just for palliation. Yeah. Wantere ka kod penjo mang'eny mokalo kaka le live mar Facebook page en page Laktar Elizabeth Akinyi. Erokamano ahinya aneni ka nitiere Facebook page. Jack Jawarinda, erokamano ahinya Jack Nyakwar Asur Kagweno, erokamano ahinya. Nitiere Masat Bar Anyango, wacho kacha winjo chenro kendo morgodo, erokamano mang'eny. Doris Omolo kokalo Facebook page. Doris penjo kacha laktar ni to ka ng'ato timo sex to neno remo mano nyiso nang'o, to gi private part ni ka nitiere kod vidonda kata adhola mano debed symptom mane daktari? Vidonda nyalo bedo gik moko mang'eny kata kaswende, syphilis, gonorrhea. Mano the other hospital gipimi. The best thing kiyudo anything ma en unusual. Yes, anything ma oken kawaida. The other hospital upimi. Kikuluor the hospital so that inya yudo kony kapod chon. Yes. Daktari wang'ene kaponono ni inyalo geng' kansa ni mar dhod nyodo. Inyalo geng'e nang'o? Kansa mar dhod inya geng'o. Ntie vaccine. Mang'eyo ni jo Catholic mang'eny ok dwa winjo ga wach vaccine. Lakini wewawe wach dini. Lakini ntie vaccine. Ntie quadrivalent wacho means cover the 4 strains. Don't bivalent, cover the 2 main high-risk stage. Ntie Gardasil, Giseverex. Vaccine gontie, kata public facilities gintie. To vaccine no ber kimio all girls, Minetev, age 9 to 25, lakini nyatere nyaka 45 years. 9 to 25 wa assume ni jogi pokgin sexually active. Lakini ngatma be ni sexual active. Nyayo do vaccine no nyaka 45 years. Bang 45 years ema wa actually the benefits okng'eny. Yes. To be dichuo men, be nyayo do vaccine no because men are the main carriers. HPV. Exactly. So berka men be yudo vaccine no. Yes.
Erokamano nyawach mogik minyalo wewa godo daktari kotende kod chenro ma kawuono. Dhiuru hospital upimu. Anything unusual, the other hospital ng'eny, kutim shortcut ni udhi e pharmacy kiatimo ang'o. Ka in gi gimoro ma unusual, the other hospital, ibo neni gi daktari kanyo gibo konyi. Erokamano. Kono ni ng'ato dwa neni daktari, inyalo yudi kanye, bende inyalo miyo namba mar simu, wanyalo duoko erokamano. Awach 0726 240 354. Ayudra Nairobi kae, an Kenyatta, kata Janice Cancer Center. Erokamano. Erokamano ya daktari, amor mokalo, kenda duko ni erokamano. Agino ni diche machelo kendo kwa luongi tibo biro wagomba ke chendo mar penj laktar. Nyakabi. Erokamano. Erokamano kabisa. Nyakora mugejwan konya duoko ni daktari marwa erokamano kuom biro opuonjo wa weche mag kansa mag dhod nyodo, wach mar vaccine, chanjo kapo nono nitiere kod nyithindo ma pok ochako bedo e achiel kata pok ochako bedo sexually active, tem matek gi yud HPV vaccine. Kapo nono ni ng'ato osedhi nyaka higni 25 kata higni 45 bende tem matek mondo mi yud HPV vaccine, nyalo geng'o, nyalo gayo. Joma chuo bende daktari wacho kacha ni dhuru mondo mi yud chanjo ni nikech thothne HPV ni iting'e kod joma chuo timie joma mine. Yena mondo mwaduk ni erokamano kendo ne jogo picha mawa montero gode studio, ne jogo mochung' ne taya kachiel kod duol waduoko erokamano mathoth. Ne director na erokamano nya Alex kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja erokamano mathoth. Ne jahera mar chenro ni kineno gimoro amora ma kawaida tema tek mondo mi ine laktar. Nyaka kendo odiechieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno, orituru masani.